Nyinga en Pastor Joseph Agali. Arwaki e chenro mar Pisoko. Pisoko en kama inyalo yude puonj mawuok e muma, kendo inyalo yude tiegruok kawuok e muma, kendo an jawer ibro yudo wende mawuok e muma kamori ei muma. Mora gi muma, puonja muma, kendo tiega gi muma. Arwako. Karombo marwadha noloro aipolo Kademo katung polo ywa. Kawuono adwaro nwa puonjre wach Nyasaye. Adwaro wuoyo e thor wach kawuono. Pako Nyasaye kelo teko kendo miyo honni timore. Kichako pako Nyasaye e kinde ma weche tek, inyalo yudo ka honni timore e ngimani ma ok ing'eyo ni honni go timore e yo mane. Pako Nyasaye kendo dendo Nyasaye e kinde ma weche tek, mane thor wach madwaro wuoye kawuono. Pako Nyasaye e kinde ma weche tek miyo honni madongo timore. Wasomo muma tich jote 16 matindo 24 nyaka 26. Muma wacho kama: mano emomiyo jarit jela nobologi e ot maiye, miyo tweyo tiendegi e kind lodi mag yien. Kar odie wuor tir, Paulo gi Sila noyudo lemo kendo wer ni Nyasaye, ka joma otwe mamoko to ochiko itgi giwinjogi. Eka ne gipo ka piny oyiengni matek. Mimise mag jela nene ondekni. Gikanyono dhoudi mag jela noyawore, kendo nyororo mag joma otwe nogonyore. Mano e hono mane notimore e piny Efeso. Paulo gi Sila nene dhi yalo injili e piny Efeso. E piny Asia, piny Efeso e kindeno, kane Paulo gi Sila jowuotho, to ne gineno nyako moro manene ka nyakono onenogi, to nyakono chako wacho weche moko e wigi. Giwacho no nyakono nene luwogi kawacho ni magi gin jotich ruoth mar adier, magi gin jotich ruoth matiyo ni Nyasaye mar adier. Paulo nene ong'iyo nyakono kendo nene bet kod discerning spirit mondo ong'ine ang'o marach kuom nyakoni. Paulo nofwenyo ni nyakoni kata obedo nowacho gik makare, lakini roho kata spirit mawacho e iye en mar jachien. Omiyo nene Paulo ochiko jachienno kuom nyakono, machakre chieng'no, chakre sano, nyakono neno gony. Ing'eyo ni ka wawuotho kod discerning spirit, wan kod roho mong'eyo piedho weche kendo ng'eyo ni mae to wuok ka Nyasaye, mae to wuok ka jachien. Wanyalo ng'eyo jachien kata ka jachien molokre kaka malaika. Ing'e jachien nyalo lokre mobed kaka malaika. Mane kaka notimore kuom nyako matinno. Nyakono nowacho the right things, kata obedo ni spirit nen mane wacho gigo nene gin en evil spirit. To mano ne nomiyo Paulo gi Sila odonjo e wach marach, kendo nene ochwadgi, kendo nene omakgi, kendo nene otwegi, mo owitgi e jela, otwe tiendegi, otwe lwetegi e lode mek yien, mana kaka wasome muma. Ok nene en wach maber. Inyalo timo maber, ting'eyo ni kitimo hono, seche moko jok moko ohandgi kethore. Inyalo timo hono, seche moko ajuoga moro nie gweng' matieko ji kendo ngima omiyo ji onge kwe gweng'. To ka iyalo injili ma gik moko okethre, biashara okethre mar ajuoga no, tiyudo ka ajuoga no onyalo chako wuoyo gi ji mondo ibed kod shida kata mondo idonj e chandruok. To gima anyisi e Nyasaye po nyalo bedo kodi.
Paulo kata ni chwade nong'eyo Nyasaye ni kode. Kata ni tweyo tiendene nong'eyo Nyasaye ni kode. Kata ni rwake jela nong'eyo Nyasaye ni kode. Nikech nene ok oweyo Nyasaye. Norwake i jela. Bang'o chako pako Jehova Nyasaye. Be inyalo pako Nyasaye seche ma weche tek. Seche mineno ni ji odonjo ni e wach mok en adiera. Seche mineno ni ji gichung'ni kendo ok gine kaka in ng'ama ber. Ting'eyo maber ni in to itimo gima ber. Mane gima nene Paulo gi Sila nene ji odonje. Norwagi i jela. Odiwuor tir. Paulo gi Sila nene giweyo pako Nyasaye. Wanyalo pako Nyasaye gokinyi. Wanyalo pako Nyasaye godiechieng'. Wanyalo pako Nyasaye godhiambo. Wanyalo pako Nyasaye gotieno. Wanyalo bed kwa pako Nyasaye kata odiewuor. Ayub ne penjo kama, ni ji mang'eny pako Nyasaye e seche ma weche beyo. Be inyalo pako Nyasaye e seche ma weche ok beyo? Job kata Ayub opako Nyasaye e seche mowinjo ripode ni ripode obiro ne ripode mok beyo, ripode ma pesa manoketi bank seche moko rumo, seche manene bank kaka noketo nene kod jamni mang'eny. Iyudo ni Ayub nene kod jamni mang'eny, nene kod ngamia 3,000, ngamia 1,000 inyalo wacho ni Kenya ka iuso siling 70,000. Multiply 3,000 ngamia 3,000 kod 70,000. Mano you are talking about 210 million. Mibiro tinyisen orumo. Job nene chung opako Jehova Nyasaye. Kato bedo ni pesa olal. Kato bedo ni pesa ok ngima ji olal. Job ne pako Nyasaye. Be wanyalo pako Nyasaye kinde ma weche richo. Mwaneno ni weche richo. Be wanyalo pako Nyasaye. Jehova neno miyo Paulo gi Sila chako pako Nyasaye. Machas Nyasaye no kelo hono. Jela neno yiengni. Dhout jela neno yaore. Jatend jela kano biro to yudo ka dhout jela ni thuolo. Nikech Nyasaye kelo hono. Nyasaye timo hono. Seche mwachako pake odiewuor mar ngimawa. Seche moko wang'ero pako Nyasaye godiechieng' ka ngimawa ler ng'eny. Seche ma mudho obire ngimani, be inyalo pako Nyasaye. Pak Nyasaye mama, seche miwikon report ni nitie ng'ama otho. Pak Nyasaye seche miwinjo ni owacho ni in kod kansa. Pak Nyasaye seche ng'at ma miaro weyi. Pak Nyasaye seche mineno ni gik moko ok dhi maber. Nyasaye biro kelo hono. Aseneno ka ji ochako pako Nyasaye e kinde ma weche richo. Nyasaye biro kendo timo hono, kendo timo kendo nyisore ratiro. Wadhi mbele kod chenro kendo Nyasaye mondo gwedhu kod wachne. Erokamano. Thorumo miantinda chal migumba Naomi wa konyiso Ruth Manuna tindo rumo miantinda chal kayu Naomi wa konyiso Ruth Yawoto thorumo miantinda chal migumba Naomi wa konyiso Ruth Manuna
natindo rumo miantinda chal kayugi. Keke chona ni monda pogra kodi, abiro lui maokawe gimana. Kami diye, anabena diye, kami dakie, anabena dakie. Oganda u, eno bedo oganda wa, dasachi, eno bedo sacha. Keke chona ni monda pogra kodi, abiro lui maokawe gimana. Kami toe, anabena toe, kamo ikie, anabeno ikae. Oganda u, ini bedo oganda wa, dasachi, eno bedo sacha. Naomi mor, koneno yie maduong manene Ruth oting'o. Naomi mor, koneno geno maduong manene Ruth oting'o. Naomi mor, koneno yie maduong manene Ruth oting'o. Naomi mor, koneno got maduong manene Ruth oting'o. Keke chona ni monda pogra kodi,